Na inya Osura, awinjo kiwacho ni gin penjo mowinjo bed ni wapenjore, kar kamano geno marwa en ni inyalo bedo kod duoko nikech mago bende mane chando wani to bedo nade seche mwang'eyo thuolo ma nyithindo bedo godo en ni ka gintiere kuonde ma iyude puonjruok kata e skunde ma gipuonjore. Nitie dwaro mathoth, nitiere dwaro mar uniform, nitiere dwaro mar chiemo, nyaka odhi moninde, nyaka oti gi stima, nyaka bende ang' odhi oyud kuma okonyore e yorego mag kaka nyithindo yudo ka samoro ji dhi e break. Odwaro bende ni en bende orwak law mopogore, gidhi e pap, gidhi gitugi. Bedo nade kae? Ere chenro kaka nyalo bedo? Pono ni ma en gino ma bende koro oseketi e tim. Ere kaka ma dhi bedo? To ere kaka gidhi bedo e skul kae? Ang'eyo ni en bende penjo mipenjori, to nyalo bedo nade koya kaka ini nene? Asebedo japuonj higni mang'eny, kendo nyithindo osebedo kabiro e skul higa ka higa. To daer mar wacho ni gini dhi bedo matek kabisa sana sana ne jotelo miluongo ni principals. Principals gimbe gin jopuonj. To koro sani ka sirkal osegolo executive order matiende ni nyithindo nyaka dhi e skul. Kendo gise report kaka wuoyo kodi ni thoth osedhi e skul. To gidhi makata siling achiel ogiting'o. Lunch to nyaka gichiem. Nikech samo chopo sami chiemo, to nyithindo nyaka chiem. To ok nyal golo jogi ni group mar A en ok ochulo pes chiemo, to mar B ochulo pes chiemo. Koro jotelo ema koro ket gi tich matek, nikech nyaka gi make sure ni nyithindo gi chiemo gite. In a school system, ka onge uniformity, to automatically indiscipline bedo malo kabisa. Koro an kaka neno gini, aneno ni sirkal dwaro ni nyithindo donje skul, nikech gitwe about 100% transition. To sirkal ok owacho ni nyithindo kik chul pesa. Koro en upon jonyuol ni ka nyathi osedonje skul, to nego bed ni gibede winjruok gi jotelo mag skunde, mondo gine ni to pesa midwaro mar lunch ni gin gi program mane ma ginyalo chulego mos nyaka orum, nikech nyithindo to nyaka chiem e skul. Kata mana wach mar uniform mwawacho ni, wang'eyo maber ni uniform oketi mondo ji obed machalre e skul. Kapo nono ni nyathi odonjo gi jeans to jowete gi to rwako uniform monego bed ni girwako, to nyathi machielo mobiro maonge uniform cha ok obi bedo comfortable. Koro matin kata sami puonje to neno mana no pogore gi jowete gi mantie klas ni. Koro daer mar nyiso jonyuol, kendo ageno ni giwinja motegno, ka nyathi osedonjo e skul, gi make sure ni giyudo ni nyathi ni uniform bang' donjo ne skul. Nikech kochal gi jowetege to biro chiko ite kendo biro winjo gima jopuonj wacho e yo malong'o. To kapo nono ni sirkal be feel ni uniform ok important, to karo ne koro gigol wach uniform mondo kik wach uniform chak wach kamoro amora. Nikech nitie kata some countries ma ji ok rwake uniform. To gikone pod gisomo kendo gitimo timo maber, koro ok ane gima liche wach uniform no kapo nono sirkal ema feel ni ok onego bedi. To kapo ni policy mar uniform pod nitie, to nyaka watim matek mondo nyithiwa obed gi uniform. Koro mane chung' na kaka Jakopet ma Kisumu County.